oromo okinyi makawuono. Kabede mana paro ni chenro mar mbaka oromo dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Mana kaka pile chenro mar mbaka oromo bende biro tudre gi reporters mago mabende nitiere kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi mar mondo mi ginyiswa gik mabende giluwo odiochieng' makawuono kanyakla gi pach jopiny kaluwore gi thund wach mar odiochieng' makawuono. Okinyi makawuono kwa Ramogi Ajuanga oseyangore ni ji mathoth e pacho kaendi osebedo ka tiyo asasa gi yedhe ma kweyo rem kendo moko kuomgi itiyo godo ka bende ok opuodh gi jochiw thieth. Emomiyo koro piny owacho nogola yanga milome mar kwero jopiny mar tiyo gi yedhe ka ok opuodhi. Thund wacho mar odiochieng' makawuono en tiyo marach gi yedhe ma kweyo rem. Bende iseyudori e okang' machalo koda mano. Ka bende yedhe makamano bende ing'eyo ni nyalo kelo ni achiedh nade makoni kod kocha. Emomiyo odiochieng' makawuono wan ka mar mondo mi wapuonji. Antiere koda laktar ma bende okinyi makawuono biro mana puonjowa kaluwore gi achiedh nade ma bende ikelo kaponi itiyo asasa gi yedhe ma kweyo rem. Koka mano mar mondo mi itudri kodwa kaendi, itudri kodwa lens mago mag SMS. Pono ni nitiere koda ote moramora, penjo moramora, kaluwore gi thund wacho mar okinyi makawuono. Namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. Abinyalo penja kata mana inyalo orona ote na penjo mbui mara mar Facebook kacha. Iyuda @Sharon Ongao. Daktari mantiere godo odiochieng' makawuono nyinge laktar Frederick Ochenge. Daktari roki ni machiegni. Ero kama na enya. Laktar Frederick Ochenge uchiyo nade okinyi makawuono. Aneno ka piny oru maber, koe mang'ich dalawa ma Nairobi ka, lakini wang'iyo kode. Machiegni. Kamano kabisa. Daktari milome mabende piny owacho nosegolo, oseyudre ni ji mathoth osebedo ka tiyo asasa gi yedhe ma kweyo rem. Korka ng'eni daktari mantiere koda lony, yedhe bende ujachiwo ne jopiny. Kamano. Koro mokwongo yedhe sirkal nyogole gazet manyocha on Sunday mabose chando ji mang'eny ma ji osebedo ka gocho na left and right nitiyo to yedhe misebedo kume wagi kara ok gibeyo chutho yudo ka jopiny ohero tiyo gi yedhe moko mag pain killers. Yudo ka samoro ng'ato wiye bare matis osedhi od yath kata mana hospital onyiso daktari mane kanyo no ni miya yath makwe onding kech oyudo ka sana del dhano ka en gi sida mang'eny kabisa makoro mondo gima nyalo konyo mana yedhe moko makwe remgi. Koro yudo ka thotho ganda na mago ma jonage gi ohero ka gimoro winjo kata gimoro matis e dende oseringo dhi hospital. To kata nage kende nikech kata mana ng'ata ka samoro winjo ka dendi ok ni maber wi moro bari ining'e ni pain killer yedhe mag kweyo rem ka medhe timanyo. Koro yudo ka in yedhe gi yudo gi yot bende nikech yudo kata kama dukni mana ma kawaida gi bende ma miuse kata sukari gi negi yudo ka oketgi kata yudo ka ondegi kanyo yedhe mag kweyo rem go. Koro gin yedhe ma ji osebedo ka tiyo godo marach. Adiera ma kaen ji tiyo gi yedhe gi marach. Nitie yedhe moko kaka moko mag kweyo rem gi yudo ka samoro ng'ato dhi mana puodho dende ojony matis kobiro to ne odwano muony yadhne. Samoro ng'ato odhi oriembo peng apiko koduogo odhi od yath ong'iewo yedhe makwe remgi. Samoro ng'ato bodhi ywa gogo e nam kucho koduogo to dwaro pain killer. Samoro ng'ato bende wuotho atua mang'eny kidogo embo dwaro pain killer. Jomoko waamini ni kapok omuonyo pain killer to konya nindo. Kech wa gibiro ga atiyo hospital gibiro ga hospital kwende go ni miya yadha cha. Kech koro gisebedo ka gin customers mabiro pile makinene nti ng'e yadha mimieno ni miya gira cha. Kata kapok onyisi ing'e mabe kiyudo kionge gi yadhno to be koro ichwanye kabisa. Onge ni okonya nindo koko muonyo yadhno. Koro yudo ka yedhe gi josebedo ka tiyo kodgi marach kuom adiera makende. Emomiyo nyako Ramogi Ajuanga odiochieng' makawuono en mana puonj makare ma bende wadwaro chwalo ni kowuok e studio kaendi ka bende wantiere gi laktar Frederick Ochenge obiro chuonwa puonj makare bende ber ka bende itiyo gi yedhe mag kweyo rem ka ok iyudo prescription mano barua mondik ni gi laktar mar mondo mi idhi kaw yedhe makamago nikech kinde ka kinde ng'ato konjo ni wiye bare samoro dendi ojony matin gileko nan koran gi tuo mar malaria idhi ka pharmacy kata mana chemist miya uru yath. Kamano. Koro kata mana daktari kuom ranyisi migawo mar mochung' ne weche gweko mag thieth bende nochiwo kuom ranyisi yath achiel makweyo rem ma kata mana makweyo rem mong'ere kaka diclofenac bende na gichiwo kuom ranyisi ni oganda ma pacho kendo osebedo ka tiyo godo asasa. Koro aken yedhe mamoko te gi to bende gitiyo ga godo kuso kech experience man godo kech asetiyo sani kamara 17 yudo ka thoth ji sana diclofenac ni johero tiyo kode kabisa ma
duka moro amora ma uso yath kidhiye nyaka yud diclofenac en mo top the list of yedhe ma usore kanyo kabisa kech iyudo ka thoth ji kech en yath otiyo very fast kech iyudo ka ng'ato tiyo kode tiyo ka koro iwinjo ka dendi dhi maber then again yadhni bende en ilone slow relief yani obedo otiyo mos e del then en otiyo ga maber kabisa koro iyudo ka thoth johero kabisa then obedo ga addictive kitiyo kode mang'eny koro dendi ng'iyo kode ma kok itiyo kode ti feel mani nyaka ti konya nyaka idware mondo iti kode manyiso ni diclofenac ni en mana yadh kweyo rem kapo ni ng'ato nitiere gi rem e del ogonyo ogonyo del but ng'eni bende ng'eni ka thieth ka embe waja prescribe ne jotuo bende but ti jomoko ko tiyo kode marach emomiyo koro ne jo pharmacy and poison board no wacho ni okeso red alert wacho ni yadhni jogi dwa tiyo kode marach ahinya kech ji tiyo kode marach then koro nitie long term side effects yani midhieri moko mabiro baadaye iyudo ka koro mano nitiere godo wasetimo research moyudo ni thoth ji iyudo ka joma develop stroke jomoko ma develop condition moko kaka tho mar de iyudo ka samoro itho gi one side wayudo ka kata samoro gin gi internal problems moko gibiro nikech tiyo marach gi yath mar diclofenac kamano. To karo odiochieng' ma kawuono daktari kapo ni ng'ato winjo ka dende ok ni maber samoro nowacho mana ni denda winjo ka wiya moro bara matin otim nang'o? Yeah, cause mokwongo chik maber mar thieth wadwa ni ka ng'ato winjo ka dende lit matis onego dhi hospital machiegni kod nikech sani wan gi universal health care nyiso no spende sirkal otimo maber okete kamoro amora wan gi dispensary wan gi spende mag sirkal gi be wan gi moko mag jo kanisa bogero spende bende then jo NGOs be sani ging'eny gin everywhere then kata nyamrerwa jomoko nyamrerwa gi bende wayudo ka gin kamoro amora koro ng'ato kuwinjo ka dende bet lit matis ber kodhi ir ng'at ma jathieth kata od thieth machiegni kode mondo ka ndikne yath kondikne ni onego ti gi diclofenac no ber wamiya but koro ng'at mawuok ka from ode no dhi adhiya ni miya diclofenac maga jok motemo kwero ni mok ber kamano nikech adier samoro ng'ato nyalo bedo ni wiye bare to kata mana wich bar mar malaria samoro dhi omiyi yadhno to yadhno kendo biro chak kelo midhiero mamoko e del samoro biro ka samoro be ng'ato nigi condition moro ng'ato samoro nigi sida moro kendo to ng'eni yadhni kitiyo godo gimoro waluongo ni drug interaction yani onyalo react gi gimoro e dendi kanyo samoro ng'ato kata nigi sida mar pressure sama in gi pressure ok wayieni mondo iti gi yedhe moko samoro ng'ato nigi shida mar ulcers sama in gi ulcers ok onego bed ni yedhe monego bed ni ti godo samoro in gi history moro ng'ati mono osebedo gi stroke yani tho mar del konchiel no koro samoro family osebedo gi shida bila no koro nyaka wang'e family history samoro ng'ato nigi tuo kata mar ndulu mar goruok piny cha nitie yedhe moko ma ji bila gi onego bed ni tiyo godo koro ng'eno luwore samoro ng'ato kata nigi mental problem moro koro onego bed ni ng'ato ti gi yedhe bila gi samoro mama be pek to onego bed ni ti gi yedhe bila gi koro ng'eni ng'ato ka ng'ato emomiyo wadwa ni ng'ato dhi hospital i explain ne daktari ni awinjo kama koro ineno yath mimiyi kech wan gi yedhe mang'eny mag pain killers ok en mana diclofenac ni kende wan gi karibu gidhi mana karibu 50 koro kisami explain cha koro ka daktari neno ni mae maber kodi ma ok ber kodi kech samoro bende yedhe gi samoro komiyi yath achiel samoro omiyi yedhe be mang'eny koro yedhe gi samoro momiyi no samoro nyalo react kata gi yath momiyi machielo no koro maber kidhi explain kacha maber mondo ng'e kech samoro be yath moro be nitie mitiyo godo kendo koro kitiyo kata samoro itiyo gi pain killer moro to ok ing'e ni en pain killer kidhi kacha idwaro diclofenac chak itiyo koro idhi kitimo overdose koro ng'eni mano bende ok ber koro mano omiyo wakwa ni emomiyo pharmacy and poison board owuok oko mowacho ni awa jogi dhi marach gi tiyo gi yath mar diclofenac ni imuonye ka sweet koro joloke kech en iyude kamoro amora iyude to nengo ne bogonyore siling 10 kende tiseyude koro en nengo mogonyore kabisa then ng'eni kaka nang'isi ni en bende kisetiyo kode ong'iyo dendi ma koro kok itiyo kode ok nyal nindo an gadi nitie joma ng'eyo ma ok nyal nindo mok tiyo gi yadhni pile gibiro miya yadha cha koro ging'eya kamano koro iyudo ka ji osetiyo kode marach iyudo ka jomoko osetiyo kode for years kamano erokamano daktari nyakoro mga jwang' parni nyalo riwori kodwa e chenro ma kamaendi kioronwa ote mari namba mar SMS 33600 mbui mar Facebook bende aparo ni iyudowa achiel kachiel mano Ramogi TV mane mbui mar Facebook itudri kodwa kaponi intiere gi ote moramora ne laktar Frederick Ochenge kaluwore gi thuond wacho mar odiochieng' ma kawuono kaluwore gi tiyo asasa gi yedhe makweyo rem mabende gisani koro oseyudre ni kelo midhiero mang'eny ne oganda ma pacho kaendi to laktar ok en kata mana yedhe makweyo rem kende bende ang'e ni nitiere yedhe mamoko ma bende gi dho ngere ong'ere kaka over the counter ma oganda jathoro kawo kamano by the way do adiera makende ji osebedo ka tiyo gi yath marach iyudo ka samoro ng'ato
ng'ato wuok ka ode samoro kata jirande moro no winjo kotiyo gi yath moro kore mbodhi winjo yath ya kore mbodhi yath no dhi ng'iewo nyawegi yadh cha no nyambe nyalo konyo yudo kaka samoro kawo paket ne okana koro kowinjo kata ka gimoro time matis oting'o yath no dhi godo oting'o paket no odhi godo duka mar yath kata odhi godo kar thieth kacha ni yath bila ne madwaro ma kok imiye bila no to koro oneno mana ka bo chwanyore koro yedhe nitie type mang'eny ma ji tiyo godo maricho sani iyudo kata mana antibiotics sani ji tiyo godo marach kabisa iyudo ka ng'ato samoro fuolo mana matis en odhi kacha ni miya yath mar miya antibiotic ka ng'ato samoro kata odhi ochamo chiemo marach kidogo odhi kacha miya antibiotics makonyo korka mondo geng'ne kata kapo ni iye ludore koro diewo koro iyudo ka ji tiyo gi yedhegi maricho kabisa then kata nitie yedhe moko bende nyidendo ohero tiyo godo sani miluongo ni pituni en be iyudo ka ng'ato en bende sasa ok en kongo nyuola sa en mana mar geng'o kiko ga mich moko sa moko pange ka geng'o dong mano kore komo nyuol koso ng'eni komo nyuol tere makori pange malongo maber but ng'eni mata en mana samoro koro odhi ogajore oko kucho to obiro bani miya pitu ino ka gin yedhe ma ji thoro tiyo godo marach then yaw machuo bende ohero tiyo gi yath maluongo ni blue pills mamedo ngufu mar pacho iyudo ka samoro ng'ato en bende osedhi odwano ogajre kucho to odhi otiyo gi yadhne bende koro iyudo gin gik mwasebedo kwaneno ga koro gin yedhe ma ji osebedo ka tiyo godo marach kabisa kamano koro walose kotendore gi midhiero ma bende yedhe gi kelo nitiere midhiero miluongo gi dhongere ni short term to bende nitiere midhiero ma bende okelo e del aming'a mong'ere gi dhongere kaka long term wachake gi short term yedhe ma kelo kata ma kweyo remgi midhiero mage short term ma bende gikelo e ringre koro mokwongo kaka nang'isi yedhe gi kitiyo kodgi koro ng'eni dendi dhi ng'iyo kode remo dhi ng'iyo kode ma koro kokitiyo kode gibedo addictive koro sama okitiyo kode iwinjo ka koro kata nindo ok inyal nindo then yedhe gi bende sama okitiyo kode kapo ni ng'at ma go peng kaka iwinjo nang'isi cha kokitiyo kode koro kata peng no ok inyal go e yo malong'o koro wayudo ka yedhe kitiyo godo mang'eny aming'a amen kitiyo godo tiyudo ka dendi oseng'iyo kode ma koro ok inyal timo gimoro amora ka gionge then yedhe gi be kwang'iyo gi malong'o wayudo ni ka kitiyo kodgi for long to ng'eni yath kitiyo kodo for long to gino nyalo ketho oboginigi makoro kata mano iyudo ka ng'ato samoro develop kata shida moko kata mana mag liver problem go samoro ng'ato be nyalo develop kata mana ulcers gine go nikech ng'eni yedhe kaka ma diclofenac gine go gin ka ji otiyo kodgi mang'eny iyudo kata ka samoro ng'ato nyalo develop kata mana stroke be then gima very important ma jogi nyo wacho en mar clot inyalo paro ka ndalo ma nyo covid obiro nyo kwer jin kik muony kochuoyi sindan mar covid ok onego bed ni muony yath moro within say 24 hours samoro chako biro nikech because of the blood clot ne ko yani poto mar remo mar e del kanyo koro wayudo ni diclofenac en yath mano noero ga kelo wach mar blood clot ne ahinya koro momiyo watemo kwero ji no tiyo kode ahinya unless daktari onyisi ni ti kode kiti kode or unless no ndikni godo ni ti kode gi daktari eko nego beni dhi ng'iewe mago na short term to long term effects gin mage koro long term kaka kora ng'isi nikech koseng'iye dendi koro ng'ino en so addictive ma koro onge giminya timo kionge kode then again yudo ko nyalo kelo ni kata stroke yani nyalo tho one side mano tho abath nyalo tho abath then nyalo kelo ni kata mana blood clot ngene blood clot ok en gima ber kech en gima nyalo nego ng'ato kech sama koro remo ok nyal kadho yo malong'o ngene nyalo kelo ni kata mana tho midhiero mar tho kamano erokamano nya daktari nyakwar mga jwang jokanyanam daktari birano kosechako oro ote mathuth wacha gi lines magwa maga sms mena 3 mbako romo an polo kuto mar Karombe School ayie kod Ramogi TV kaka kelo weche erokamano ahinya Paul Chester oluoch wuodo yoma kagwa iwacho ni iluwa achiel kachiel mbaka oromo kendo iwacho ni iwinjo puonj e yo makare mabende daktari kelo kiny makawuono ma Emmanuel penj na daktari ni koro kik wamuony pen kila koso nang'o ok wacho ni pen kila kik muony pen kila nyaka ng'ato muony nikech samoro gimoro timore nikech ng'eni pen kila ji muonyo nikech samin gi pain samoro igori piny kata gimoro oinyi in gi pain nyaka ti gi pain kila mondo iwinj maber then samoro kata timni kata samoro timni procedure samoro operation moro nyaka tim gi pain nyaka ti gi pain kila gi yath moko bende mondo iwinj maber koro pain kila ok tamore wata tiyo kode asasa tiyo kode asasa to be kik ti kode ni timi mana kende daktari monego bed ni ng'isi ni ti kode kamano ageno ni iwinjo mano e yo makare Paul Chester yath kitiyo godo yadh kweyo rem nyaka daktari mandik ni barua kata omi prescription gi dhongere mar mondo mi okidhi nyiew yath makamano to gitigo datia nyakwara mga jong machielo bende wacho ni karach to kara ka gibiro kao yadhno pile ni akaga nind imiyogi
jakora mugijong penjo ni ka tinde gika kota mna yedhe makamago jok mathoro kao yedhe asasa nego bedni ok megi dengene jogo bedni mane ohala koso nalo githoth gini ohala then again yedhe mag kweremgi sasa wan gi jowa makoro dendgi ndalo gi osegwere gi wadgi idwa koro gi develop thuth kaka arthritis idwa koro joma osetika koro gin nyaka giti gi yedhe gi nikech at least mondo eka koro winj maber matis nikech arthritis gini kin godo ten mana rem en obedo mana manage gi painkillers ga manage gi kamano koro ido ka gin be nyaka jogo ti kodgi kamano. Jayman Wodu Yoma Kagwa wacho ni penjona daktari ni tiyo gi brufen ka wi bari to dendi jony bende ber koso rach wacho ni nitiere Kayole Nairobi. Koro ok tonga wach ne ber kata ranch but gima notemo wacho ni at least ber kodhi ir daktari mondo ng'e nikech wan gi yedhe mang'eny mag kwerem wan gi yedhe mang'eny koro samoro en gi condition moro kende mana ng'iso ni gin samoro gi condition kaka joma ni kata gi ulcers we don't ok en kare gani gi tika gi brufen gene go koro samoro nikech omedo wang' kabisa kamano koro we don't encourage people. Koro ng'ato kane gi ulcers yedhe kaka brufen ok ber ko tiyo godo. Yes koro wa recommend ng'ato nyalo tiyo kata gi paracetamol is very much okay kamano. Nyakora mag jong machielo bende iluongo ni Gilbert Ogola iwacho ni wuok Missouri Beach ahero tiyo gi lobak ka denda ojony lobak ni benigi side effect lobak ni to mane man en painkiller moro ma otingo paracetamol otingo diclofenac oriwore together koro yudo ka samoro be jomoko tiyo kod gimotemo yath moro amora ma ng'ato tiyo godo mang'eny kech ok onego beno tiyo kod asasa kech ng'ene generally kidhi go hospital kata nitie gimoro ni prescription duration ma ng'ato onego beno tiyo godo gi yath ken 5 days onego bed 5 days ken 3 days onego bed 3 days koro madhi for a long time kech ng'ene unless ng'ato nigi chronic condition yani sida moko madhi ahinya gi samoro ng'ato nigi pressure made ma jogo tiyo gi yedhe go for lifetime samoro ng'ato nigi HIV AIDS koro ng'ato tiyo gi ARVs for a lifetime samoro ng'ato nigi condition moko madhi iloni chronic yani tuoche moko madhi amegi maga ng'ato nyalo tiyo godo mang'eny but tuoche moko mabira gi gito ng'ene nitie duration ma ng'ato onego bed tiyo godo gi yath ok onego ti kode ni mana tiyo ga tiya sasa kamano. Ero kamana ahinya koko manya kwara mga jong mana kaka naselero nini e chenro mar mbaka oromo bindwa tudre gi reporters magwa mabende nitiere kor gwenge pogore pacho kaindi kalore gi thuond wacho mar odiochieng' makawuono mano tiyo gi yedhe marach mano tiyo marach gi yedhe mag kweyo rem gisani wadwaro winjo pacho oganda mantiere e kaunti ma Kisumu wadhi tudre gi reporter marwa Millicent Adhiambo ni yo makare kinyalo mana winja amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chio nade tinyalo mana chwalo nwa tuake kaunti ma Kisumu. Ero kama na Sharon Kisumu kaendi wachio maber ochend makawuono kotenre kod twak ma wan godo studio kanyo mawuoyo ewi tiyo kod yedhe ge eko mageng'o rem samora mora ma ng'ato owinjo ka wiye bare iye kae kata en gi olo more dende to oringo ng'wech ogik e pharmacy to kawo yath ma ok omiyo boke mora mora kata ok opime gi daktari onyise ni kotenre kod rem ma in go ni ma yath mowinjo imuony kotenre kod thuolo mokalo kaendi bende duol mochung'ne puodho yedhe pacho kaendi nyocho chungo tiyo kod diclofenac kaka achiel kuom yedhe go eko ma bende geng'o ne ji lem kotenore kod midhiero kata chiedh nade ma bende ne oseyangi ni okelo e del dhano ka okaloso mang'eny achiel kachiel adani ayude pach jopiny mondo gin be gilernwa ni to be en ber ang'o ma jimbo tiyo kod yedhe rem to bende gino en gima ber to ang'o ma giseneno ka yedhe gi endi otimo ne ji e ngimagi ka kamano to machiegni akoro mogajwang' machiegni ang' na chak kodi ing'ina kamera kacha ichak gi nyinge mondo nyisa ni in nyawacho ng'e wiwat tiyo kod yedhe mag geng'o rem ma ji dendo ni painkillers. Ero kamano ahinya Ramogi TV an nyinga Rei Nyakinya anyalo wacho ni painkiller ni ji tiyo go nikech chandruok ma ji yudo problem wantigo e Kenya ka ni kata ka ji odhi osiptal to dakteche yudo ka it is too expensive mondo ng'ado yud thieth koro ng'ato neno ni mondo makaro dhi osiptal to nitie yedhe machalo diclofenac kata panadol yot mondo yude chemist koro neno ni makar dhi mondo ti gi pesa mang'eny osiptal to dhi ong'iew panadol kata diclofenac to tiyo go to nyalo yudo konyruok koro emomiyo neno ka thoth ji tiyo gi yedhe go mondo giyud konyruok e yo makare nikech ka gitiyo gi panadol kata diclofenac to giyudo ka konyogi moloyo ka ginyalo dhi osiptal. Be ineno ka timno en gima ber? Timno ok anyalo wacho no ber kata ok anyalo wacho no rach but gima anyalo wacho it is because of lack of resources on money. Yudo ka thoth ji
onge alternative nikech the alternative ma en go en mana ni kodhi ong'iewo Panadol tiyudo ka nyalo kwerem gi a certain percentage. Koro neno mana ni mondo okonyre yo mayot nikech osiptal seche moko mondo odhi kende mondo idonjo osiptal kaka district hospital ka itiyo gi a lot of money. Koro ok en tim maber lakini people are being forced to do so. Sero kama na inyama na kakise unyono machiegni mondo mimbi mi apachi ingina kamera kachi nyisa ni ineno nade be en gima ber tiyo kod yedhe makweyo rem to ang'o ma jimbo timni sana to ang'o minyalo wacho ewi chung mano chung godo thoro kawo yedhe gi ende kaka diclofenac mondo mi oti godo. Kamano Ramogi TV mokwongo iluongo ni Wycliffe Olago Otieno. Daher wacho momiyo ji thoro tiyo gi yien gi kaka osiepa osewacho chutho en koso yuto. Samoro ibiro kae idwaro pesa mang'eny tin gi pesa matin, biro chuni idhi kaw yedhe mag geng'o rem. Chutho kendo awacho ni ok en gima ber chutho nikech gini osenego yawa mang'eny. In gi tuo mar malaria timonyo painkillers mang'eny, kodhi pim iyudo ka tuo onge, koro tuo meno mana dongo e mos iyudo ka gini dhi to kaw ngimane yo makare. Dango wacho ni gini ok en gima ber kendo chutho ka ng'e ji nigi tuo onego discourage painkillers mondo ng'ato dhi osiptal mondo mi opime oyud tuo mondo mi chutho daktari mondo mi yath minyalo muony. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Ramogi TV. Mokwongo an iluonga ni Victor Okoth to an gima daher wacho mar yedhe mekwe rem gi en mokwongo ji mang'eny e pinywa kae prefer the for yedhe go nikech they are cheaper moloyo biro e osiptal nikech they feel ni that is what mane gima ginyalo afford quicker at the moment to but gi pacha ok en gima maber dagom wago erokamano kawuono kuom kelonwa twak ewi wach yedhe ma kweyo orem miluongo no kweya gi dholuo. E kuom yedhe gi warawe kaluwore kod weche kata rem ma wan godo e ngimawa to kod gimiluongo ni sa e pinyo matinende ni kawuono ji oluoro dhi osiptal nikech kaka dhi osiptal to kawo seche mathoth kapok ochopo mondo othiedhe. Samoro iwinjo wich bar to wich bar ni rem moro be iwinjo kamoro ting'e malongo ni kidhi general hospital to idhi yudo ka samoro in line namba 100 gi wiye. Koro namba 100 gi wiye ni to samoro e dech chien kucho beriti weche moko bo maki mathoth e ng'ata achiel kaluwore gi sane ung'eyo kaka ochumi mar pek piny obedo. Chunowa mondo mi wamuonyo kweya mondo wachak wadonje tich mondo tich otire mondo wadhi mbele. Mae matimo miyo wabedo kamano. To kane ber to nego bed ni yath indiko ne ng'ato gi jolony mag yath. Kaka nyocha waneno e Ramogi TV kakelonwa e penj laktar. Waneno sotieno kotieno kikelonwa chenro no konyowa miyo wang'eyo ni karadier wasebedo kwatimo gik moko to watimo kinyume mar ngima. Onego bed ni watimore nade? Wabedo kod jolony mondo miyo opimwa mondo nyiswa kit tuo kod kit yath monego wamuony. Apani mae wach mosemiyo ji mathoth osebedo kod chandruok dhano wuotho kod tuoche ngimagi nikech gin kod gimiluongo no kweya okweyo to gicha umo ok dhi osiptal. Koro ka wang' wacho medore kata tuo medore tema koro ng'ati kelo in hali moro makoro en emergency makoro konyo ng'ato bedo matek. Koro wakwayo niya e osiptal bende kwadhi jo thieth jo matiyo osiptal daktar kik bed ng'ata achiel gibed ji ariyo kata ji adek ma romo kod jotuo. Jotuo bo bede minyalo lar e public hospital kaka private hospital lilaro jotuo maka jatuo donjo ne tiri udumia ne piyo. Buru mai chandruok mar ni kidhi tirito line mamiyo warawe ukweya. Erokamano ahinya machiegni ang' nakaw ajal mogik machiegni mondo mi wapachi mapiyo in kaka jalno ma bende nosomo weche mag pharmacy in gi ng'eyo mathoth ewi yedhe inyalo leronwa mana matin e wach yedhe mag painkillers gi kata yedhe makweyo rem gi wach mane duol mochung' ne puodho yedhe pacho kaendi nochungo godo tiyo godo diclofenac ilernwa matin mana mapiyo ka bende tiyo gi yedhe gi beyo to ang'o ma jopiny nyalo timo kochuno ni nyaka iti gi yath mar kweyo rem gi gino manyalo timore mondo mi wageng' masira kata midhiero mikelo kod yedhe gi seche mwamuonyo gi to waonge gi ng'eyo malong'o. Erokamano Ramogi TV. Uloso gi Samuel Okoth Ogindo en jalony e weche mag pharmacy
and Tiyo County Government Mahoma Bay, and pharmacy ka be mara Kenya Pharmaceutical Association Nyanza branch atelo ne jo motimo diploma in pharmacy e association marwa and ane secretary marge. Ero kamano wach mag painkiller osebeda challenge kendo osebeda problem maduong ne jowa jopiny mabiro e kuonde me use yedhe ka ng'iewo yedhegi duto kata seche duto wasebedo kwa nyisogi ber kod rach, especially ka gibiro e duka ma samoro nitie ng'ama nigi lony e weche mag thieth. To ka wang'iyo notice manyicho gol gi board kata migawo mochung' ne weche marango weche yedhe madonjo kata kaka itiyo gi Kenya ka Pharmacy and Poisons Board, notice mane gigolo ne public wach mar tiyo gi diclofenac, ne gichiwo sieme motegno ne jopiny mondo owek tiyo gi diclofenac. Nikech ka wang'iyo wayudo ka diclofenac osebedo ga lot of problem kendo miyo jopiny midhiero mang'eny. Piny nigi problem nikech kimwonya aspirin ibiro bedo gi winjo ni chunyi dwa ting'ore, dwa ni ng'ogi, ibiro yudo ka in gi dizziness, ka wirawira, ibiro yudo ka seche duto in gi holo, kasto ng'iyo miluongo ni addiction. Ibiro bedo ni seche duto minjo ka rem rami tidwa ne renge dhi kawo aspirin e muony, seche duto minjo ka rem rami idhi kawo aspirin e muony. Then wan gi class machielo mag pain killers kata yedhe magayo remgi manigi combinations moting'o nyaka codeine eigi machalo Panadol Extra, chalo Action, chalo Maramoja. Yedhegi ok ber e ngimawa and onego bed ni japiny ng'eyo sama tiyo kodgi, and kitiyo kodgi onego ing'e ni to seche mitiyo gi Panadol Extra, sami tiyo gi Action, sami tiyo gi Maramoja, ngimani chal nade in terms of pressure, in terms of diabetes, in terms of these chronic conditions kata mana ulcers. So wakwayo jopiny ni seche duto wabed motang', make sure urun wadhi hospital, wayudo prescription from the hospital, and from the prescription wadhi e chemist. Sama wadhi e duka yedhegi be wa make sure wadhi e duka yath ma ng'ama nitie en jalony. Duka yedhegi osebed kitiyo gi joma ok jolony, and samoro miyo jotuo yedhe moko winjore kata mani kare monego bed ni gitiyo gi ngimagi. Kokamano to mano ema chuk manya wache Ramogi TV kawuono. Agonu erokamano kuom ne gwela neno ni mondo abi warom kodu mondo wago mbaka matin e weche mag yedhe ma kweyo remgi. An thuolo chieng' machielo kantie mbaka mang'eny mwanyalo goyo kwabedo piny, an thuolo arwako kendo gwela kendo chieng' machielo. Thank you, Millicent. Mana kamano nyaka Ramogi Jonka kisewinjo ka bende oseler kotenore kod pach jopiny kachiel kod chieng' ma bende en gi lony e wi weche mag yedhe gendi ko ojiwo jopiny ni samoro amora miwinjo ka rem nie dendi owinjo idhi ir jalony, kata obed ni dhi e chemist kata e pharmacy, ng'ama nie iye kanyo owinjo bed ni en jalony manyalo nyisi ni yath midwaro nok nyal konyi, ti gi maendi, mae nyalo kelo ni achiedh nade mage ma, ti gi ma, kata dhi hospital mondo opimi eka iduog imiya oboke ma daktari ondiko ni ma yath mowuya. Ka kamano nyaka Ramogi Jonka tateri achiel kachiel nyaka e kaunti wa ma Migori kama bende nyawadwa lipota mano Jo Juma bende dwa kelo nu pach jopiny kotenore kod twak ma wan godo chieng' ma kawuono. Jo Juma an komi e kaunti ma Migori. Erokamano Milia, winjo achiel kachiel ka wuok e kaunti ma Migori en okinyi ma jaber kendo kodhi e twak ma bende wan godo chieng' ma kawuono bende yo mar tiyo kod yedhego ma bende koro kweyore ma bende koro ng'ere kaka pain killers. Anyalo paro kinde moro ndalo machuok mokalo nitie lipot moro bende na aneno bende ne yango ni thoth ji mang'eny osebedo ka dhi e osiptal mondo koro opimgi kendo koro omigi yath mowinjore. Liponi bende ne yango ne kuom research kata nonro manotim kuom jogo bende chiwo yath kata pharmacies maromo 203 e piny Kenya, atamalo 70 kuomgi ne oyango ni gichiwo yath kata kok gipenjo jatuo ni to ng'ama okoni mondo idhi nyiewo yath machal koda mae, kabinde kuom atamalo 30 bende ne openjo, atamalo 9 kende ema ne kono jatuo ni ka onge gimomiyo ndik mowuok kuom osiptal to nok gichiwo yath. Ma bende koro kelo penj maduong' ne sama koro japiny kata ng'ama nigi tuo dhi to koro kwayo kata yath makweyo rem mondo koro miye kama inyiewe yath, ng'ano ma onego se en ng'ama chiwo yath koso japiny ema koro onego se nikech odhi kacha samo nikech koro oonge ng'eyo. Okinyi ma kawuono wantiere kod apisano mochune chenrono mar lando weche mag thieth ma idendo kaka Health Promotion Officer e kaunti ni ma Migori, Migosi James Oguku. Bende wadwa ng'eyo ni sama koro japiny odhi kawo yath ma kweyo rem to samoro kawo yath bende ok ong'e makare kata ok ondik ne osiptal, ng'ano ma onego bed ni koro iseyo e gima chal koda mae. Achiel kachiel
daktari adwa ni mondo koro wang'eni kiseng'iyo nonro mopogore opogore kata kiwe nonro thoth ogandawa dhi kuonde minyiewe yath kendo wach ni miya yath makweyo rem imiyogi yath kendo gidhi gitiyo godo to siang ni samoro yedhegi makoro kelo negi midhiero ng'ama onego se sama koro japiny kata ng'ama tuo dhi kama inyiewe yath to nyiewo yath makweyo rem. Gima adwa wacho ni mano en gima osebet katimore kendo pod otimore kuom oganda mang'eny. To ok wanyal chiwo seyo ni migawo moro amora, ok wanyal seyo japiny to ok wanyal seyo jo osiptal. Gima duong' ni yawa ma jopiny samoro information pok giyudo. Kata ka giseyudo ting'e ni ng'ato yudo information, oyudo wach kaso ng'ado kende. Koro samoro giseyudo wach to pok ging'ado. Ng'eni ng'ama pok ong'ado wach ok nyal seyo, wach to seyudo. To samoro pache pod tere ni mondo kowinjo rem to dhi onyiewo yath oko kachacha. Koro ok wanyal seye to be ok wanyal seyo yawa me osiptal. To kama wanyalo tere seyo matin en joma uso negi yedhegi. Nikech iboyudo ka kuonde yedhegi thothgi samoro joma chiwo yedhegi gin joma samoro onge lony. Koro en emonego bed nonyiso japiny ni ere kotas manondikni gi jalony manyiso ni nonego bi nyiewo yadhni. To kaka wang'eyo ni maka gin biashara, samoro koseneno pesa, ong'iyo ber mar pesano, tema wang'i pok ochiwo yath moko winjore. To kabe to onego bed ni gikwayo ni ere kuma ondiknie, kasto ochiwo yath kaluwore gi kako ndiki. Koro jowa me osiptal jolony ok wanyal seyo, to jopiny be ok wanyal seyo. To en mani information kata wach giseyudo to pok ging'ado. Ing'eni ng'ama pok ong'ado wach ok inyal se nikech ikia kata bo ng'ado maber kata bo ng'ado marach. Nitie sama ng'ato kodhi osiptal mondo koro miye yath modwaro kata makweyo remni, ibiro dwaro pesa miluongo ni consultation fee, omenda michulo. Nyalo bedo ni ma be en achiel kuma miyo ng'ato koro ng'ado gi ken, nikech mondo abi osiptal ka ibo kada ne daktari. Mondo ane daktari nyisi nyaka chul omenda. Nyalo bedo ni ma achiel kuma miyo ji koro dhi nyiewo yath e kuonde mikawo yath gi moko ng'ene to tuo mane math matuoye. Ing'eni king'iyo pesa mikwayo osiptal to gi pesa ma samoro ng'ato dhi chiwe private, kasto ichak ing'iye kata samo dhi nyiewo yath over the counter, en mane jopiny pok ong'iyo atari ma ginyalo donje. Nikech iboyudo ka pesa mikwayi mondo ndikni yath samoro en pesa matin, siling 20. Ting'eni yawa ong'iyo ni gir sirikal, jopiny pod ok ong'iyo ni sirikal en sirikal, japino e sirikal. Koro neno ni sirikal chajowa, to kia ni pesa niendi samo chaje, pesa niende mabo dok manyiewo yadhni bende, tema bo timo maintenance osiptal, to pesa mang'eny iboyudo ka wuok mana kod sirikal. Koro pesa ma japiny golo tin. Koro jopiny ema pod ok ong'eyo, information pok osechoponegi, to pod ging'e balance. Pod ok ging'eyo ni balance ni pesa ma ochiwo osiptal kocha, obed siling 20 mar consultation, obed siling 100, kata kodhi e private iboyudo kichaji consultation siling 1,000. Samoro kodhi kaminyiewo yath e kaunta kanyono, modhi adhiya to wacho ni an adwaro yadhni, okia nonyiewo yath madhi konye kata mok nyal konye. Ma samoro kachopo sama koro biro osiptal to obiro ka tuoni osenyore. Koro en aya ni jopiny pok ong'eyo kendo pok ong'ado wach. To gima duong' ni pesa michajo osiptal kata king'iyo sirikal chalo gima thiedho ji nono. Dakika machuok penjo na mogik en ni nyaka sani jo kakoro idwaro ni kaka yath mar diclofenac ok onegi nyiewe kapo ni ok daktari ok ondikni mondo idhi kawe. Ichung' ne chenro go mag lando wechego mag thieth ne oganda. En okang' mane mudwa dhi keto be mar puonjo oganda ni koro nego be ni kuongi dhi osiptal laktar kodi ni dwa yath makachal koda mae ekidhi nyiewo yadhni. Ne gima timore ni osiptal osechopo kiwango mwatimo gimiluongo ni integration. Ka wawuok oko ni wadhi wuoyo kuom malaria, to wawuoyo kuom migawo moko bende motenore gi yedhegi. Koro maendi wadwa kete okang' ma sasa mwadhi oko timo gimoro motenore gi wach afya to wariwo gigie. Jo health thothne watiyo gi oganda ma migepe mamoko bende. Sama wadhi oko to wakwayo ga thuolo, imiwa thuolo mondo wawachi weche mag health. Kendo kiyudo migepe kaka jo provincial administration chiefs kata kanitiere bura moro mar jopiny, to pile yudo ka health imiyo priority, imiyo gi thuolo mondo giwuoye. Mano yo achiel mwadwa ni mondo watimgo ma. Yo machielo en ni ka ji obiro osiptal to sama gin e klinik to wapuonjogi.
Erokamano mane kunjo kuom jalony ka otende kod yorego mag chiwo yedhe ahinya kuondego mag chiwo yath. Ka bende ote maduong' en ni sama ng'ato koro dwa ni mondo koro odhi onyiew yath, ber kodhi e osiptal kendo laktar ndikone ni yath machal koda mae ema onego idhi mondo koro inyiew. Ka wach ni mae ema bende koro biro konyo e chenro machal koda mae. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ne chenro manyien mar Nyarkochia. I'm busy. Chenro mabiro lombi nyowuoyo. Kochakore tarik 14 dwe mar Ang'wen 2022. Nyarkochia, tich Ang'wen gi tich Abich, saa 1:45 mar otieno, mana e Ramogi TV. Le kod chenro mar bedo gi dalani, mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Manakamanya kwa Ramogi juanga machiegni e okang' mar ariyo e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono en mana puonj mar ariyo mabende wapuonji kokadho e studio gi jolony mabende wantiere godo. Kaparo ni kiny makawuono antiere gi laktar Frederick Ochenge, daktari mabende puonjo wakaluore gi thuond wacho mar odiochieng' makawuono kotedre gi tiyo marach gi yedhe mag kweyo rema. Wawinjo oganda mantiere kaunti ma Kisumu kakoloso, kaunti ma Nairobi bende wawinjo wach mabende jalony ochiwo. Kokamano daktari weche mabende koro mienjo en ni yedhe makamagi, yedhe mag kweyo rema hinya mabende inyiewo e dukni mago mag kawo yath. Osedre ni inyiewo gi kamano kaluore ni nengo matek kata nengo man malo mag yudo thieth. Amomeno oganda mapacho kendo sebedo kanyo yedhe makamago. Mana adiera ntiere en adiera nikech iyudo ka samoro sana private hospitals kidhi nitie moluongo ni consultation fee. Yani pesa mikuongo ichulo e reception kacha mondo kidhi ne daktari. Iyudo ka samoro bende samoro jomoko ketega malo nikech kaka dala ma Nairobi kagi ok inyalo yudo kama tis ne siling 100. To samoro ni dwaro mana yath moro makata ma siling 50. Koro iyudo ka samoro nengo no bedo malo. Then again iyudo ka sana joma hospital mag manono mag sirkal line bedo mabor kaka inyo kaka achiel kuom johera mag Ramogi ne iyudo ka line samoro ni mabor, iyudo ki namba 100 gi wiye kaka inyo wacho no. To samoro jajua ka idwa ne dhi e duka ni moro yawo duka odhi nyime, samoro idwa dhi apiko, samoro idwa dhi ywa reche nam kucho, iyudo koro bedo matek matin rito seche gote. Koro miyo samoro jomoko wacho ni kare mondo orit nyaka daktari ndikne
ong'ad shortcut odhi adhiya kanyo to mondo okaw but ok en gima ber koro wadeni kaponi winjo ka dende lit matis ber kidhi hospital mondo ndiknigo kaka jo wacheno. Erokamano ahinya. Nyakoro mga jong par ni nyalo tudri kodwa e chenro ma kamaendi kioronwa ote magi par ni chenro ma kamaendi dhi nyaka saa 5 mar onyango koro ka thuolo kuom thuolo mar dakika 30 modongi ioronwa ote mar mondo mi daktari okonyi odiochieng' ma kawuono nikech puonjruok ema bende daktari puonjowa okinyi ma kawuono. Mana ka donje moko kuom ote mbuiwa mar Facebook kasto bang'e dhi line magwa mag SMS e mbui mar Facebook mana kaka pile wantiere achiel kachiel Owino Bonyezi wacho ni sedonje chenro kintiere Awendo Wuod Jeno Chingo wacho ni sedonje chenro kintiere Abeka Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni Sharon koro ng'ama lake ramo otimre nade wacho ni seche makoro ji nyiewo yedhe aoyaye kata mana yedhe mag kweyo rem ji tiyo godo marach ng'ama lake ramo kech adier yudo ka thoth joma lakgi ramo gihero ga biro hospital kucho ging'e ma gi believe ni diclofenac ma nyaka konygi sana diclofenac kende magene yadh lak be ka gibiro ni miya yadh lak ngine ma diclofenac but koro wang'ise nitie yedhe mang'eny ma kwe remgo but ka daktari oneno ni yadhne maber kodi to mindiko ni godo odhi daktari mar lak mondo check ne lake no ni to en otuch onego timne refilling kozo onego gole kozo onego timne nang'o kendo onego gwe lake no rame to kamano onego bed ong'e gima kelo rem mar lak no kamano. Nitiere Obiero kod Obiero wacho ni daktari ang'o momiyo ni dakteche moko chunowa ni wagol pesa wae ofuko mondo wayud some services kaka wan kata mnaka wan jo NHIF akeni mago be kawuono koro ne tago maliet ka mano to poka winja ahinya but en mani kapono dhi e private hospital moko bedo covered gi NHIF koro mano to ng'ene mano en ratiro mar wuon hospital mondo kwa mano yes. Kwadhi mana nyime Yogo Festus wacho ni laktar lakarama kachamo gima lieta tim nang'o wacho ni nyingi Festus Ochieng kintiere Ukunda. Pauline Jones iwacho ni wuok Dandora phase 4 penjo na laktar ni diclofenac beber ka dhi malo kodhi malo Pauline penjo ni bende ber komuonyo diclofenac kech nitie yedhe ma sana joma dhi malo joma mine madhi malo nitie yedhe ma gitiyo godo ka sama gidhi malo koro nitie jomoko matiyo kata gi brufen nitie jomoko matiyo gi diclofenac jomoko matiyo gi Buscopan but koro all depend gi mane motiyo godo but ken ok onego bed ngene is a natural process dhi malo en natural moko onego bed remo bed mang'eny ahinya ka nitie remo mabiro mang'eny ma chunya kamo nyath to ber kidhi ane ir daktari mondo ng'en to daktari modil gi weche mag mine iluongo ne gynecologist mondo ng'en tang'o ma miyo iwinjo rem no ok onego bed rem moro ma sasa mok ber ni sama koro miyo dhi malo to koro dhi kemis kata ne miya yadhne koso ber ka gidhi ir daktari ber ka gidhi ir daktari mondo ng'en tang'o miyo rem no bet natural ok onego bed rem moro mang'eny onego bed rem moro minyalo manage but kobedo moro mang'eny ma nyachunya kamo nyath ber kidhi daktari mondo ng'en tang'o miyo rem no biro mang'eny kamano odiochieng' ma kawuono kwara mga jong par ne yaw ni pap mar mondo mi penj ote penjo moro amora ni daktari ka bende abiro timo kar nyalo mara mar somo moko kuom ote ma bende donjonwa. Kevin Arucho iwacho ni Sharon Musna laktar to penjnago ni be en gima adier ni ka itiyo gi diclofenac mang'eny to shida mane ma okelo e del apani Kevin okadonje chenro iseloso kotende kod moko kuom midhiero kamano but wanyalo none nwa nikech gene momiyo wan ka koro mokwongo kitiyo gi diclofenac for a very long time yani mokwongo ong'iyo gi del koseng'iyo gi dendi then yudo ka shida moko kaka inyalo develop blood clot yani puoto mar remo e dendi kanyo koro sama remo osepoto e dendi kanyo inyalo develop problems moko kaka pressure nyalo bedo kanyo koro mago gik manyalo kelo ni shida kendo nyalo kata lalo ngima mar ng'ato kamano. Bende Francis Sanchez wacho ni penja laktar bende ber tiyo gi kaluma mara moja seche ma wi bari ahinya yedhe ma bende koro iwiche pat wich ka wich ng'ato baro bende gin gima kare ngene mama giluongo ni topical ngene gene mane wiche mana gioko ngene ka miwicho gioko ber ka en rem mawuok gioko but ken rem mawuok internally mawuok e iye onego bed ni muonyo yath matieke gi e iye but tiyo kodgi ok rach but mana ka ntiere kong'isi ni nyaka ti kodgi to nitie jomoko magada ka owuotho chieng' dendo chwakore to en odwano muonyo yath koro en gimko bila mane omiyo watemo discourage ji wetha othara muonyo yath kamano Jalang'o Teni wacho ni neno chenro achiel kachiel kiwuok wich Lumbich. Josephat Woodley Galau Chieng wacho ni neno chenro kiwuok Kayole Matopeni Boston. Wedonje lines magwa mag SMS 3:600 mar mondo mi wawinj ote ma bende icholo ni laktar okinyi makawuono. Penjna daktari ni onding'a maremo to muoch kang'adre ang'o makelo to inyalo thiedhe nade wacho ni nyingi Chesto Joyman kiwuok Uyoma. Koro ng'ino onding' maremo kech sana yudo ka thoth ji kaluwore gi age ka ng'ato medo ti
omedo bedo gi tuoche matindo tindo ka iyudo kondinge samoro rame, kore samoro rame, samoro tiende moro rame. But onding maremo ne ko koremo kaponi onego bed ng'e ang'o miyo remo ke samoro maybe noyudo accident kamoro okelo na shida no or samoro nitie tuoche moko ma nyaka watim next scanning e kwanyalo ng'e ang'o miyo ondinge no rame. Koro ber kodhi hospital machiegni mi atim ne scanning mondo ng'e ondinge ang'o miyo ondinge no rame. Kamano. Ramogi jong moro penjo ni entiere Tanzania to Tanzania onge yath moro amora ma ichiwo ma bende inyalo yudo e kiosk kata over the counter. Atemo manyo painkiller Moshi. Dukni te odagi ni nyaka kel barua mar laktar. Mano Filipo wuor nenowa achiel kachiel kowuok Tanzania. Ang'o ni Kenya dak keto kenge machalo kamano daktari? En mana government policy. Kechido kata mana piche mago Ulaya kucho kata kidhi Germany kata kidhi US pinje molonygo. Ok inya dhia ni idhi e duka onge prescription idhi kawo yath ok nyal miyi. Then ido ka kata mana Kenya ok ido ka kata dukni ma kawaida kaka nangise dukni mauso kata sukari majani genegi ido ka gin kata gin nyaka gi Panadol extra gin gi Panadol advance gin mara moja action gin ka gin go mana kanyo to mana dier ni kitinde mondo yud yedhe mag kweyo rembo ko chen nyaki dhi kemis nyaka nyaka dhi kemis ido ka gin everywhere kata mana wholesalers mauso gik mamoko gi kendo gimbe gi uso ga kawaida koro nego bene serikal kata pharmacy and poison board onego medo gi keto kanda kidogo mondo yedhe bila kikuso ga ne ngata kama nido ka kata madala kujo kidhi jomoko timo okawe kaka en to yude chiro moko ma open air ka obedo kode gi box kanye imbe usa kodi ngata dhi to kawa kama na Ramogi jong par ni bende kopogre gi oronwa ote ko kale lens mag SMS ariade ka uchiel nono mbui mar Facebook idwa Ramogi TV bende doche makawuona yawo ni pap inyalo yuanwa tola achiel kachiel e studio mar mondo in bende wawinje duondi iwuok kanye nyisowa nyingi iwuok kanye penjo moro amora mintiere godo ne laktar Freddy Kochenge kanyakla gi ote moro amora ma bende intiere godo. Namba mar ong'we yamo nitiere e TV kanyo en namba machako gi 01 mane yuanwa tola achiel kachiel tim bende biro winjo pachi kamoro amora ma intiere. Daktari moko kuom penjo ma bende pod donjo kaendi nitiere jal ma bende wacho ni puoch gi pak ne Ramogi TV amor gi puonj ma bende ukelo odiochieng' ma kawuono wacho ni nyingi Arogo Ndaga kintiere Rabur erokamano ahinya. Ramogi an Jack kawuok Nyatike ng'at man kod tuo mar migraine nyalo tiyo kod yath mane e kweyo rem. Tuo mar migraine bende ji mathoth migraine okwongo mondi nang'o? Migraine en wich bar moro mabiro mana gi landa wang'ka ma bende obiro ga for a very long time. Yudo ka samoro ng'ato remne biro nega bira to biro moro mabiro mager cha kabisa koro mano migraine koro sana wadwaro ni ji bila gonego bende gidhi hospital mondo ng'e nikech nitie samoro conditions moko samoro ng'ato nigi stress nyalo kelo de migraine samoro ng'ato tiyo tich moro matek nyalo kelo migraine samoro ng'ato kata nigi sida moro kata mana clot moro nyalo kelo migraine erokamano ahinya ing'isa ni Atieno kawuok Migori yuanwa tola Atieno kiwuok Migori chiew nade to ote mane kata mna penjo moro amora ma bende intiere godo laktar nang'o? Wacho maber wawinje yo makare jaoda osebedo ni yadhi osemo more than 1 year na realize moro motimore ma is not normal osemwonye moda en yath moro mosyar Atieno mana kinyalo nuoyo penjo nino nikech walali matin. Awacho ni yath moro mar nyingi wagoyo mos Atieno ka ibro yudo thuolo inyalo chako iyuayonwa tol kendo to sama igonwa simo itemo duoko sauti kata mana duola kowuok e TV mari kata kama nyalo pod inyalo mana yuanwa tol to abiro mana kawe achiel kachiel. Ramogi jong par ni pod inyalo mana yuanwa tol kwa dhi nyime gi chenro makama chenro ma bende dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Wago mos kaluwore gi ng'ikruok e yor tudruok Atieno.
Kwa kamano kapod wasomo moko kuom ote mabende donjonwa mbaka oromo ma Jane kantiere Kisumo. Mama moro semuonyo yath maka oro ng'ato to luongo nyinge ni ja-pharmacy ong'eyo. Mane konye nang'? Mane gimene na wacho sama nochako twak ti jomoko mag gin customers mo ging'e man nyaka gimuony mana yadhne ka ginindi mabi kata kapok owuok kata odhi kata puothe moro nyaka okuongo odhi omany yadhno e koro koti godo koro magi mino kwa temo discourage nikech mano ng'ato osetiyo kode igni kata kaka inyo kaka mama magocho kwa Migori cha jawdo osetiyo gi yath for more than 1 year kech ang'e yath okone bidi ng'ato tiyo godo mang'eny kamano unless ni en gi chronic condition kaka nang'isi kod tuoche moko ma ji dak godo gi kaka diabetes gin go tuoche moko mag sukari obed mag pressure gin go mage ma ng'ato nyalo tiyo godo for a long time but tuoche moko matindo gi daktari winjo ni nitie janeno wa moro ma bende temo gochonwa kaindi Otieno kiwuok Sega penjo ne laktare nang'o? Apenjo laktare eche ma afugo nindo mo kanindo maber oka achiuto wiya para kabisa sega bedo katiyo gi pen kila kaka Panadol Extra headaches to tieko hours to kwe so inyalo konya nang'o daktari inyalo konya nang'o ochiwo gokinyi to winjo ka dende bare wiye bare dende berame koro mana pile to sebedo kotiyo gi yedhe mag kweyo remo kech mokwongo nego dhi hospital machiegni kode mondo ng'ini ang'o ashida mane menego nikech ong'eni tiyo e painkillers gin gituliza mana pain ok githiedh tuo wuon kech ng'eni ko samo tuo otuliza pain to tuo chako thiedho ng'eni tuo cha endelea kwena e dende mako chieng' moro nyalo biro hinye koro ber kodhi hospital machiegni kode mondo cheke malong'o maber mondo timne pim te minyalo pim mondo miye yath manyalo konye. Ang'eni mana kata mana kaka Otieno ka wuok Sega bende samoro nitiere nyaka Ramogi jong masani bende nenowa samoro ojathoro yudo wich bar ma kinde ka kinde ng'ato nego bed ni dhi e kar thieth kata mana od thieth bang' kinde maromo nade seche ma bende winjo wich bar otemo thiedho kata mana kiwacho ni gitemo kata mana muonyo yedhe ma bende koro inyewe dukni to kochanga koro mokwongo ngimani chakore kodi in iwuon koro ber ka sa minjo kichich gi dendi ber kidhi hospital machiegni kodi mondo cheke kech kik ibed ni muonyo yath mok ing'e gima imuonyo nikech iwinjo pain moro matis timuonye samoro luwore gi tich be ma ng'ato tiyo samoro ng'ato tiyo tich moro ma pek samoro tiye kware kuchocho ma gi to kata kidi kucho koro ng'eni kwa kuro dende nyaka beni jony kidogo samoro tiyo kata kama ji goyo koko mang'eny ng'eni luwore bende occupation ma ng'ato timo bende ng'eni ka kama ji goyo koko mang'eny inyalo ka wi bende bari koro luwore kama ng'ato gima ng'ato timo bende erokamano ahinya Clinton kiwuok Nyangweso amosi ni misawa to penjo ni laktare nang'o? Oyawre Ramogi TV oyawre ahinya Uwe gi Clinton mawuok Nyangod Nyangweso naer mar penjo daktari niya ni kamuonyo yath mar brufen to awinjo ka an gi del malit seriously kata sweat tunnels bleed gibed na bed affected gi pain killer koso erokamano ahinya kuom penjo daktari duok Clinton ade to winjo ka entiere gi gire mang'eny mano omino ng'isi kech kaka yedhe kaka brufen gin ng'at man gi ulcers ok onego ti kode samoro en gi underlying condition moro ma kotiyo go to omiyo koro trigger tuono koro onego bed ni odhi hospital machiegni kode mondo check ane tang'o omiyo debed kamano koro Clinton mana kaka iwinjo daktari osewacho ni idhi e od thieth mar mondo mi ong'i gi laktar koko manyako Ramogi jong wadhi kawo kendo yweyo kendo chenro mar mbaka oromo pod duogo pod wadhi nyime gi thund wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono med oro ote ma bende adhi somo bang' yweyo matin bende parri pod inyalo mana goyonwa sime kokalo e lines magwa mag ong'we yamo ma bende nitiere e TV kanyo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni e mbalariany mar Great Lakes University of Kisumu. Wan mbalariany mopuodhi mar ji giwegi machiwo tiegruok mar ang'enyne ni malo e courses motenore kod weche mag ngima, arts kod social sciences e pacho ka kod pinje mag Afrika mangima. Wamor mar landore kepo mar dwe mar 5 dhi nyime e campus mayudore Kisumu kod Nairobi. Omiyo or kwayo mar kawuono. Ni mathoth limbui marwa ma en www.gluk.ac.ke kata yotol e namba mar 0736 550505. Great Lakes University of Kisumu, a center of excellence. Kikite mantie kae, undi wuogi dalendo kikita kiduo. An nang'eyo dhruv an ang'eyo maber ni in ing'eyo gima an ahero gi chunya te. Ok an athap kika mora mora. An aparo ni nyako noringo. Nyaka noringa. Onego bed ni wate, wabed mariek mana kaka Bihan nyakwara ni riek kamano. Kawuono an atimo gigi te nikech adwa ni bed mamor. Mana kamanya kwa Ramogi juanga chenro en mar mbaka oromo chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Aneno mana kwa duongi dakika 20 tuateko chenro makamaindi. Okinyi makawuone chenro mar mbaka oromo thund wach mabende watu wake kaluwore gi tiyo marach gi yedhe mag kweyo remo. Okinyi makawuone yao ni pap nyaka Ramogi juangi oronwa ote ne daktari Freddy Kochenge mabende antiere godo e studio. Laktarani noka thuolo dhi mapiyo kendo saa bende ringo mateka ahinya. Abro temo nikichani noka ote thuo. Tadaro mar mondo mi wakonyo oganda mabende neno wa okinyi makawuono. Mana kwa chako moko kuom ote mabende daher mar mondo mi idwok mapiyo mar mondo mi wakonyo oganda mathoth. Kamano. Penjina daktari ni be yedhe mag kweyo remo go be nyalo tieko teko mag dichuo. An Oscar kawuok Nairobi. Mago to ok nyal tieko. Mago ok nyal tieko. Mana les nyen gi shida ne moro kendo. Kamano. Erokamano ahinya. Ramogi TV an Jacob kawuok Nairobi. To penjna laktar ni piny ich mar remo ikelo gang'o to inyalo konye nade. Bende yote machielo penjna laktar ni ka ng'ato kore thung'o to onyalo konyore nade. An Tabitha kawuok Nyakach. Koro ich mar remo nitie gik mang'eny manyalo miyo ich rem. En ng'a mama kose en ng'a dich ng'a wuoro. Koro luore gima kelo ich mar remo no ke samoro en kata mana gi ulcers moro manyalo bedo ni chande, samoro en kata gi urinary tract infection nyalo kelo rem mako mag piny ich, samoro nyalo bedo kata gi shida moro kendo. Koro ber kodhi hospital machiegni kode mondo pime mondo ng'i anena. Then ma Nyakachno owacho ni kore marame koro sebedo ka thung'a. En mano nyalo bedo ni en asthma, koro nego beno dhi hospital mondo ng'e en asthma koso ken asthma to oti yedhe mag asthma mondo oyud konyruok. Ando ka nyikwa Ramogi oro penjo mang'eny to kaparo ni mana nyakwa Ramogi juanga pile ka pile chakre saa 12 mar odhiambo nyaka saa 1 mar midhiambo wantiere gi chenro mong'ere kaka penj laktar mabende itayo gi Ruth Otieno. Ote mang'eny aneno kuoro bende chenro mar penj laktar pile ka pile gintiere gi jolonya mopogoro Okinyi makawuono wantiere mana gi laktar Freddy Kochenge mar mondo mi ochiwnwa puonj kaluwore gi tiyo marach gi yedhe mag kweyo remo. Nikech aneno ka ote mabende gioro bende koro okadho kata mana thund wach mabende wantiere godo okinyi makawuono. Kwa kamano bende nasesingoni ni bende inyalo lionwa tola e chenro mar mbaka oromo. Gisani wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Quinta kintiere gi Mombasa ote mora mabende nitiere godo laktar okinyi makawuono nang'o? Oya. Regiram. And
Daktari, en geno mara ni winjo penjo mar Quinta kata doko ni koko na ntiere matina. Mos ne Quinta kuom remo wacho winjo remo mar onding'e. Kichunding korka joma mine en ga tuo ma is very common ne joma mine. Samoro osenyuol to chako tich immediately monyuol mapok recover maber. Then again samoro bende luwore ni family planning mane motiyo godo kech samoro family planning mabe tiyo godo gi korka joma mine kelo gare mago gurogo. But koro ken re moro mosasa then wacho no tho kala mthudhno mano nyalo bende orewore gi nerves bende koro ne ber kodhi hospital machini kode mondo timne proper scanning mondo ngin tango mabedo ni kelna shida ni mondo miye yath manyalo konye maber. Daktari bende ng'at nyalo kata mana kawo pain killers mago yedhe makweyo rem kuom thuolo maromo nade? Chutho kaber ng'eni pain generally pain kawo ga ndalo kang'eny ndalo adek ndalo kata mana ndalo abich kodhi ahinya. Koro unless ni ng'ato nigi condition awach kani maybe ng'ato noyudo kata mana accident koro kwen gi accident koro maybe onya tigi for a long time but okone kodhi more than 1 week generally. Koro ka kweyo rem ok nego bed ni dhi kuom thuolo mohewo juma achiel. Moloyo juma achiel unless ni pod rem no pod ntiere eka koro daktari nyalo advise mondo iendelea kode. Mana ka donjo e mbui mar Facebook kama bende par ni wantiere live bende mbui mar Facebook bende neno ka ote ntiere kaendi mathoth. Rolex Odhiambo wacho ni neno twak mar mbaka oromo maler kendo makare ka intiere Mombasa. Chwalna mos ne Calvins Obuoyo kentiere Kisumu. To penj na laktar ni ere kaka inyalo yudo duoko chien chamo chumbi mathoth to gin midhiero mage ma chumbi kelo. Odoche maka wuono daktari ng'eni penjo mathoth biro bedo kaluwore ni in laktar. Kata kamano kiny maka wonya kwa Ramogi Juang thundu wach mabende walose otendre gi tiyo marach gi yedhe mag kweyo remo. Koro kintiere gi ote moramora maluoro wach makamano ichwalonwa ote makamago to chumbi ni bende koro wasesome koro de wachano. Tiyo gi chumbi mang'eny do kawuono no wadil mana gi pain killers effect mag pain killers but chumbi generally okonego wati godo mang'eny sana mimede chiemo sama osekel chiemo e mesa no ok ober ahinya koro wa encourage ga jini at least ket chumbi matis e chiemo sama itede cha. Erokamano ahinya. Dhanino machielo bende yuano watola ondeto kiwuok Kano amosi ni misawa to penjo mane mabende ntiere godo laktar okinyi makawuono. Erokamano ma ondeto bera to an gi penjo moro machalo kama ni kapo ni ng'ato nigi kodwa dhi konyruok matin ni to owinjo sida kata seche moko ng'adore ere kaka daktari dang' konya? Daktari iwinjo penjo mar ondeto? Winjo penjo neno mos nondeto kuom shida no. Mano shida ma is very common waluonge ne urinary tract infection. Koro nyiso ni kar dag lach ka nitie shida moro kanyo ma kodhi hospital machini kode dhi miye nitie antibiotics koro kanya ng'ise ni mane gi mane but koro kodhi hospital machini kanyo dhi ndikne mondo miye maber. Koro gima itemo jiwo nyakwa Ramogi Juang ni sama gintiere gi achiedh nade moramora gichopo ir daktari kamano mondo daktari mabende ondikne mondo ndikne mondo ng'e ni yath madh kech yedhe tang'e manyalo miye but koro kanya ng'ise sani e yamo ka koro odhi hospital machini kode mondo ng'e kech samoro nyalo bedo gi shida no to kare en gi shida moro bende kendo koro sama odhi kaja ka koro timne investigation kinya yud kata en gi shida moro machielo but mano mostly en ga urinary tract infection kamano. Ting'eni daktari bende waselose kaluwore gi yedhe mabende ji nyiewo e chemist mabende gi dho ngere ong'ere kaka over the counter. Koro isenyisowa yedhe ma ji thoro nyiewo mano riwo ka yedhe makelo kata mana makweyo rem mong'ere kaka painkillers bende niselose kaluwore gi antibiotics bende ji tiyo godo marach iyudo ka ng'ato samoro noneno ka nyawadgi mono tiyo gi yadhno ndalo moro koro embudhi ng'isi ni yath moro tiyo godo jani iluonge nang'ocha koro mane mudhi tiyo godo to kara emomiyo ne odiochieng' ma kawuono koro ka penji kata mana penjo nikech ang'e ni chemist be gin kacha mar konyo oganda sama koro kiwinjo ka ng'ikruok matin koni e dendi to idhi gin yedhe magi kara mowinjore onyiewe chemist. Koro generally ineno chemist chutho chemist oket kacha chani sama daktari osendiko ne ng'ato yath to biro kacha to yude nikech ng'ene ostende mag sirkal gi ng'en samoro ginyalo koso ga yath koro miyo wabedo gi chemist go gikonyo ga then chemist gi bende most of them ng'en giepo ga nyaka otieno gi nyaka weekend but iyudo ka ostende mag sirkal gi samoro weekend gi loro to ng'ato to mero tuo koro miyo gibedo ga gimbe gikonyo ga ok ni giricho gibeyo kabisa nikech gin gidhi nyaka let nitie nyaka madhi nyaka piny yawre koro samoro yath onge kucho gibiro chemist ka to giyudo emo wine kad in mondo ng'ato biro gi barua moani ka daktari ma wacho kako ni giti gi yadhno gi gimo mitiyo gi yadhno. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Juang moro bende gochonwa Tom kiwuok Kano amosi ni misawa penjo moro amora ma bende intiere go ne laktar okinyi ma kawuono. Okay, iloso kod Tom Ogalo kawuok Kano Katolo.
Hello? Hello? Hello, Ramogi TV? Awinji makare to minyalo mana chwalo ote ne laktar. Hello? Minyalo mana loso wawinje yo makare. Okay, pinje nachalo kama. Wan ma wach no yudowa. Ambe samoro wiya bara matek to ang'iyo gi nyiewo yath. Ma samoro yudo kata samoro wiya bara makoro paracetamol gi ok nyal konya kata panadol extra. Koro chuno ni adhi koro agiki kiwango makoro atiyo gi relief MR. Ema koro kamuonyo ayudo ka koro wich bar no dok piny. Red hospital asedi nyaka kune tiyudo ni kia remba kia gwicho matek ni kia rembo gwicho matek kochopo kama kia giriwre gi vein to kanyo koro kia gitimore kia nade ema kelo wich bar no. Koro sechanda do ka samoro gimoro bedwa noluwa gi batha kunchiel kama to sechego samoro mutarama to molo wich bar ne en gima biro makonindo ndalo kata 4 mar 5 wiya bara kamano ka bi apimo everything to onge gimiyudo. Koro ndiko na mana paracetamol gi men yudo kata mon paracetamol to onge kacha kaduogo koro makadhi kata relief MR ne mabet nyalo konya kata relief plus konya uru ni mano shida mane to osepimo gimoro amora onge shida moro mango. Erokamano ahinya Tom. Daktari nyalo duoke nade? Awinjo Tom. Tom mos kuom tabu mi godo no. Koro mokwongo samoro luwore ni hospital mane modhiye. Nitie wan gi level mag hospital. Wan gi level 1, level 2, level 3, level 4 nyaka referral hospital. Koro ng'eni kodhie kata kama owuono odhi kata mana dispensary, koro nego dhi kata mana district hospital kata dhi referral hospital. Monego beni pimane nikech ng'eni sama owinjo rem to omwonyo yath, then after some time to rem no duogo. Ngiso ni sama ngufu mar yadhe ni poni e dende ebo miyo jogo maber no. Koro mani to chako duogo. Koro ngiso ni nyako bed gi en tie shida moro men godo. Ma koro nego beni timne nonro malongo maber. Koro luwore hospital. Kaen hospital achiel mosebedo kodhie to koyudo mano onya dhi e level machielo mar hospital. Daktari bende kata mna kopogore gi jomadongo ma bende osebedo kata mna ka dhi e chemist nyiewo yedhe. Nitiere group moro kama bende wawe chien mage nyithindo. Samoro jonyuol gi odhi opimo kata mna ka gimulo pat wi nyathi kata mna goge. Giwinjo ka liet to koro seringe chemist ni nyathina nigi fever. Miya yadh kweyo rem. Bende mano winjore? Ok owinjore kata matis. Kech yudo ka sana jawa mamine. Sama owinjo kata ka nyathine oywak kata kidogo. Oje nyathine apani en gi malaria. To samoro kata okopim malaria obiro odhi od yath. Onyiso ni mina nyathine yadh malaria. Samoro kata en mana gi oma. Ng'eni oma bende chwako del. Oma bende nyalo miyo nyathi winjo ka ok en very comfortable. Koro samoro mana gi oma monego beno ti kata gi yath moro mondo okonyne korka oma ni. Min gidhi kacha ni miya yadh malaria. Koro ka joma mine bende thoth gi joma mine be matero ga nyithindo ostende gi kata chemist gi mondo ging'iew yedhe gi. Koro mano bende wayudo ka gitime ok en gima ber ahinya. Koro nego bende gitime. Makoro nyiso ni ka nyathi nigi liet samoro nyako Ramogi jong moro neno wasani samoro nigi nyithindo. Nyathi ka nitiere gi liet kik miye yath moro amora otere od thieth. Kamano man kaka onego bedi. Kech samoro liet ni obiro nikech kaka ng'isi samoro nyalo bedo oma, samoro nyalo bedo malaria, samoro nyalo bedo kata bacterial infection. Ema nyalo kelo liet ni e del kuom nyathi. Barak Akuku kantiere thim licho inga Migori County. Ocho ni penj na laktar ni antiere gi shida moro. Ka bende owacho ni nitiere gi nyathi mantiere gi jahigni 2 to nyathine pok nochamo chiemo moro amora matek kaka kuon. En omadho mana chai gi mchele kende. Nyalo bedo ang'o? Ang'eno duchi makawuono la daktari makata waloso mana e wach tiyo marach gi yedhe mag kweyo rem. Bende watemo kata mna konyo oganda. Yes. Kech wayudo ni thieth ka ji nigi tabu kabisa. Koro nyathi ma ochopo higni 2 pok ochamo gimoro. But aparo nego kabero nego tim go pediatrician daktari molony korka nyithindo mondo ng'ane kech nyithindo moko ma development gi gin gas low. Koro mano bende ok en gima malich ahinya manyalo chande ahinya. Higni 2 pod ok en higni mosedhi ahinya. Kamano. Erokamano ahinya. Lona kiwuok Imbo, amosi ni misawa, penjo ne laktar en ang'o? Ok awuok Imbo, awuok Gingo. Nyalo mana chwalo penjo? Apenjo niya. Hello? Awinji makare. Inyalo mana chwalo penjo ne daktari? Apenjo niya. Hello? Lona wawinje yo makare, chwal penjo mari. Dhi mbele. An Lona kawuok Gingo. Apenjo niya. Wiya osebedo ka bara kuom thuolo malach kabisa. Kuom higni mang'eny.
To ka dhi osuptal kipimo to iwacho ni malaria onge. Kinde moro machiegni ka yanda dhi ka koro bara kabisa ka kopima to yudo ni Brucella omiya sindene 21 gorumo te atiyogo wich bar pod ozidi. Koro an bende gima sebedo katiyo godo en painkiller mara moja ama Panadol extra. To koro gisama antiere ni gimoro bende awinjo ka koro nitiere gi kind ng'et na gi bundiya, kind ng'et na gi awinjo ka nitiere gimoro gino chanda kabisa. To gini kanyo mobese kabisa, lakini sama tin awinje kakia odien ya koni, sama tin gino luwagi kora but tulo koni, sama tin oduoge side konchiel. To bende kinde no bende asebedo gi problem mar onding' ahinya. Koro kang'eyo ni en problem mane. Penjna daktari mondo daktari okonya nikech painkillers go tasetiyogo. Yedhe bende osebed kimiya to ok ayud kwe. Alsa bosepim nyocha recently ka okona ni an gi alsa. Alsa gini go be kamuonyo yath be ok dhi. Mano koro nyalo bedo problem mane. Nikech painkillers asetiyo gi painkillers for chiegni igni from 94 nyaka sama ntiere ni. To aonge gi kwe. Nainya Lona. Daktari winjo penjo malona nigo. Awinjo penjo mar Lona kenya winjo midhiero malona nigodo. Koro Lona gima nyalo nyiso Lona kabero dhi ana hospital machiegni. Kaka nang'isi nitie level mag hospital. Samoro dhi mane moro machiel. Koro nego beno dhi machima malo mondo timne more investigation nikech kaka wacho ni oyude ka en gi Brucella, oyudo kon chako oyude ka en gi ulcers. Samoro en gi some condition moro kendo nikech wacho nitie gimoro mokuot. Ka nitie gimoro mokuot nego beno dhi timne scanning mondo ng'i tang'o mokuodo gino. Ke samoro gimokuot ne makelo ne sida men godo. Erokamano ahinya daktari nikech aneno ka koro sawa mayo wang'wa wachni mogik kaluwore gi thund wach mabende nwantiere godo nang'o. Koro gima daher nyiso oganda na mawinja sani gi johera mar mbaka oromo kinyo gimoro amora ka chandi dhi machiegni gi hospital machiegni kodi mondo neni mondo noni malong'o mondo mi nyath mowinjore gi shida min godo no. Kik wathora dhi ni wang'iewo painkillers kitiyo godo for a long time ginyalo bedo gi shida moro baadaye. Kamano. Daktari agoni erokamano kuom chiwo puonj makare ne oganda mabende nenowa okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Ramogi jwang'o ote mage temo somo mabende nadonjonwa lens magwa mag SMS mbuiwa mag Facebook. Aneno ne oganda mang'eny odiochieng' makawuono nuntiere gi ote mathoth kata mana kopogre gi thund wachwa mabende nwantiere godo mano mag tiyo marach gi yedhe kweyo rem bende ntiere mapod gocho nyaka sani wagonu mos nikech chenro mar mbaka oromo osemana rumo kata kamano aparo ni mana kaka daktari nosewacho kik iti asasa gi yedhe mabende kweyo rem nikech okang' makamano daktari nosewacho mana kaparo ni yedhe kitiyo godo asasa mag kweyo rem nyalo kelo ni tuoche midhiero mopogore kaka tho abath mong'ere gi dho ngere kaka stroke, nitiere chung' mapoya maradundo kata mong'ere gi dho ngere kaka heart attack. Bende nitiere muomruok mar remo e leche mabende ong'ere gi dho ngere kaka high blood pressure. Nitiere tuoche mag nyarogno en kidney gi dho ngere kanyakla kod adhonde mag ich mong'ere kaka ulcers. Bende par ni penj laktar wantiere gi chenro moro e TV mar Ramogi mabende ong'ere kaka penj laktar, chenro mabende biro pile wuok tich nyaka chieng' tich abich chakre sa 12 mar odhiambo nyaka sa 1 mar odhiambo. Odiochieng' makawuono aneno kuntiere gi penjo mathoth. Ruth Otieno jabago chenro makamano pile ka pile. Koro neno ni kete TV mar Ramogi pile ka pile chakre sa 12 mar odhiambo nyaka sa 1 mar odhiambo. Kokamano nyako Ramogi jwang'a chenro no chako sa 12 mar okinyi nyaka sani koro wachopo sa 5 mar onyango makoro nyiso ni nego bedni wachiko chenro makama. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e thuolo masani. Ote na ng'eny kaponi nokasomo ote mari mos ahinya biro chiwo ote makamago ne daktari kanyakla koda namba ni mar simu mabende nitiere kanyo. Kokamano elonyo wetewa mabende notayo chenro makama endi Joyce Oduor erokamano ahinya. Cleophas Oluocho odiochieng' makawuono ne ok ochopo kaendi kaluwore gi weche mok nyal geng'. Geno marwa ni wan wariwre kode odiochieng' makinya. Elojo wetewa mamoko mano maruo jogo picha, producers, directors, kanyakla kod inya kwa Ramogi jwang' mabende niketo chenro makama endi chakre sa 12 mar okinyi. Erokamano ahinya. Akoyo ni hawi maber ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'ao.